Wabedo godo kaso wadhi nyime gi weche manyien ni jotije mag kambi mag Sonny Sugar manochungie tich kod tend kambi no manyien e kar dwe mar 10 mar higa mokalo dwaro mondo piny owacho chulgi omenda gi ma oting'o sara manodong' ka giwacho ni gikalo ngima matek to piny owacho bende oling' manathi. Kuom dweche maloyo 2 ka onge lipot moro magiyudo kowuok kuom piny owacho ka otende kod chudo magi moko jotije machon ne kod 50 ma kambino mar Sonny mane ochungie tich e higa mokalo ne odok e kambini ka bandho chudo margi. Nowachi ni kambi sirikal dhi chulo dweche 6 then the lisi ne chulo dweche 6 mane rumo dwe mar 6 higa ni 2026 bang'e no wapo kiriembo ji tich by dwe mar 10 after ka government osechulo pesa mane onego chul. Now lisi the MOU manondiki okobedo honored. Kana donjo Sonny in 2017 to unfortunately nichoka yudo barua mondo transit Sonny 2025. Niko rani as young as 34 years old. I'm retiring. That is good. Life has to continue. Kata mago timore. Yuak ma wan go maduong'. Onge kaka wanyalo kata thiedhore from dwe mar 11 manoriembwa tich nyaka kawuono. Jotije machon ma kambi mar Sonny ka otele kod ken makowiti wach ni singo mane omigi kapok ochunggi tich ma oting'o miyo gi chudo maggi pok otim nyaka sani kod piny owacho. Achiel kuom gik manodhi kelo ne creating job opportunities. Nodhi kelo tije to nok en riembo ji. Omiyo ka en mana mar riembo ji kama to wandang' nwang'isu ni gima broad based government konywa go onge. Kendo wabiro gang up min wa condemn wach ni kabisa in totality ni broad based kok nyal miyo wa pesa wa within this week. Wabiro bedo ko wang'anyo ngech ng'anyo ne machal ne sirikal winjo. Mako wite wacho ni piny owacho ling' thi e weche mag chudo maggi kaka jotich machon ma kambi mar Sonny koro gisandre mokalo. Wasebedo ka ok wacham sara but gima wayudo en frustration all over. Joma nodok e tich ong'ad pesa gi. Joma nowuok oko pok ochulwa gimoro amora. And sani nyithindo dhi school wabedo gi nyithinde dhot. Jotich machon gi ma kambi mar Sonny wacho ni thoth nyithindgi okwame e udi nikech gionge kod omenda kata ma ginyalo dhigo sikul ka bende kata yudo gago ni familia magi ok osebedo mayot. Jonyuol madongo ma wan mwarito to gimo kwayo sirikal ne uchungo we tich wakale sufferings mang'eny including tuoche gi stress. Wakwayo ni kaber tugolnwa peswa mondo wang'e kaka ngima wanyalo dhi mbele mondo nyithindwa dhi sikul wayud kaka wanyalo thiedhore wayud kaka wanyalo dak e ngima masani man gi dignity. Giwani gisebedo mana ka giketo geno kuom chudo ma onego migi kod piny owacho mondo koro gichakgo yore moko mag nweng'o ma oting'o ohala. Kata kamano chudo ni odagi chopo. Jotije machon gi maka mar sukari mar Sonny oseyo jotend siasa e kaunti ma Migori magiwacho ni sani koro ling' thi kendo ok dewgi. To the area MP ma wan godo Mheshimiwa Walter Weno wang'eyo ni ng'ama ratego kabisa kendo ng'ama osebedo kotiyo ne ji maber. To ling' ni kelonwa penjo mathoth malo duoko. Ni to in kanye sama jotich ywak kama local leaders un kama nade mindu konywa e situation machalo kama. Un kanye mindu ng'eni jotich thagore to untie to noyieru mindu konywa. Jatatije mar kambi niang' mar Sonny 2025 Jen Pamela wach ni chudo mag jotich machon gi ma kambi mar Sonny onego tim kod piny owacho mamalo kaluwore kod winjruok mane gichopie. Tend kambi manyien mar Sonny mane okawo kambi higa mokalo kowuok kuom piny owacho ne oriembo jotich maromo 250 mane nitie kambino mar Sonny. George Juma, Ramogi TV, Migori.